ni hospital nyaka bed capacitated to thothne iyudo ka county government oketo budget magichulo KEMSA mondo yadhobi. Koro kaka jopiny onego ket counties gi accountable. Nimar kidhi hospital to onge yath odhi kanye. To chemist moko miyawo e but osiptendegi onego wang'gi. Onego jopiny ogone yuko mondo lorgi. Onge yo it is illegal mondo chemist kata pharmacy obede but osiptal. Okoyie chiko okoyie mondo chemist obede but osiptal. Private chemist obede but osiptal. Okoyie magara king'yo piny mar ukambani ndalo mane ngilo nitie kanyo. Mane kata ka teno lor. Koro ka jopiny kapo ni nitiere collusion moro mar jo wego osiptendegi, wege pharmacy gi, maybe gi county kata gi sirikal. To jopiny onego bed ni dhi go ketho osiptendegi. Chik wacho o prescribe the radius monego bed ni pharmacy bede. Nikech ka ng'iyo ka go wang'a private facility. Nyocha adhi kama Malusika. Yeah. King'iyo kiwuok kane to girida kanyo ka korigori ka Nguno Road pod gintie kanyo mang'eny ndi. Okonego bed ni kiga hospital. Mama en hospital ni ka Jaramogi. Ni kiwuok Jaramogi to oko kanyo ntiere pharmacy. Okonego bedi maka pod nitie kanyo. Iso ni county yude magi yude gino. Ndiye kaka girore gi jogo. Counties to crack down. Rigore gi jogo. Ka pono girore gi jogo no gilorgi. To ka poni county ok nyalo jo pinyo ne golorgigo. Nimar kaka jogo pinyo ni yath wuok kanye e chemist go. Nimar gima nyatimore ka ni counties bwenshwa ni gionge yath mondo koro ji onyiew kacha. Koro ndiye yore mang'eny magino nyatimore go. Koro mondo jopiny oket jogi accountable, kik giyie ni chemistry kata pharmacy bede oko mar hospital. Gi create artificial shortage mondo ji onyiew kacha. Gidwaro mar nyiew koro oko. Idhi kacha nyisi ni iseneno isedhi hospital oseng'i iorie lab iyudo services kidhi pharmacy tis ni dhi oko kacha. Ipana ng'omiyo gi stock tiwuotho kapok ichopo gate tiyudo yath kanyo. Koro mago pharmacy go nego beni sirikal loro. Mang'eni joma county government ma winja onego ng'eni chik okoyie ne pharmacy obede oko mar hospital. Pharmacy onego bede e stage kujo kama opogore oko mar hospital mondo osiptende gi obed gi yedhe gi. Koro and gimomiyo mondo osiptende obed gi yedhe jopiny kidhi hospital wene hospital mana Nakuru tiyudo ka yath onge kanyo. Owachi gokoko ineseno ka awacho Kevin Osuri kae ndalo moko mane nitiere yedhe mane nitie joma ne kwalo yedhe osiptende nodhi omako joma timo yedhe joma ne kwalo yedhe jogo not obedo prosecuted sani no ka koro yedhe nitie owabe